kendo ariyo mag telo, wan gi telo mamalo to gi telo mapiny. To tendwa gi ne wagonegi ombulu te, ka wachako gi wabunge magwa, wagonegi ombulu, gin gidhi e sirikal mamalo. Wachako waduogo e gavana marwa bende wagone ombulu, wadongo dala ka, seneta dhi malo, jachung' e lo mine be dhi malo, MCAs bende wadongo dala ka. Jotendwa gi osebedo koda kido machalo kit Arangiri, en kido mokikore koni koda koni. Gimomiyo awacho kama chalo kama, wan gi jotendwa mawinjo jopiny sama giluongo jopiny e ground, kata mana bura mar galamoro mane pap migoye Vuvuzela, to gi jotendwa ma bende osekawo ni ka inyalo kawo kata mana fraction moro matin mar opinion leaders ma ginyalo kawo go dwaro mag jopiny, to mano nyalo keto gi okeng' matek. Koro ng'eny jotendwa sani osebedo ka gidwaro ni mondo girom gi ji e unji, to romo mar unji kaka ung'eyo pile ni ok en gima nyalo loso gima ber. Kuom mano an e lo jo-youth kawuoyo, aneno ni winjruok e kind jotelo gi jopiny e kidieny ma sani wayudore higa mar 2026 ok osebedo mayot kabisa, nikech pok wayudo okang' maber mwanyalo romogo gi jotendwa gi e kuonde ma wanyalo wacho kata ni closed door kata indoor meetings manyalo miyo wagol pachwa e kidieny kata ratiro moriere tir. Koro mano miyo anyalo wacho ka an gi chir ni ok wan gi yot, nikech jotendwa gi waneno ka gitiyo, to nikech ok gikawo pachwa ayanga kata aching', ok wang'eyo joma gitiyo gi pachgi. Kuom mano anyalo kwayo ni kaber to wanyalo bedo gi kwayo maduong' gi jotendwa mondo gikaw okang' maber, mana kaka jawuoyo moro osewacho mbele, mane baba kata Raila man wang'eyo e piny luo ka mane tayo migawo mar telo, nohero gik mitimo ayanga mibiro tikawo pach jopiny e kidienje mopogore opogore, ikawo jok mane gi rong'onde, ikawo mine, ikawo jo-youth, ikawo jodongo, ikawo jotelo mochung'nwa e migawo mar lemo, to gi josiasa mopogore opogore, tiwinjo pachgi, to ka ang' idhi ketogi e oigla kochwakgi, to nyaka ang' yudi kuma dieri mar wach nitie kata kama miriambo nitie. An Ken Ongaga, an speaker bunge la wananchi Migori County. Ka wang'iyo telo masani e piny luo, kwa compare gi telo mwasebedogo kane Raila Amolo Odinga ngima, anyalo wacho ni Raila ne nigi rieko moro matut mar duogo ir jopiny, to kawo pach jopiny kapok okawo step moro amora modwa timo. The other time ka Raila oa AU, kane ofail, noduogo irwa manokawo all sectors, we the bunge la wananchi ne wabedo represented, ma nwagolo pachwa mwamiyo Raila go ahead mondo sign memorandum gi President William Ruto. Nyaka ne Raila tho, ka wawacho very honest, japiny owe mabor kaka gi Kisumo, kendo kaka wan jo Migori to ok wang'eyo kata kuma leadership terowa. Wan waneno mara linda ground, linda wananchi, mara zoning, no zoning. Koro there's language marwa kaka jopiny to pod owe ok winji. It is like jotelo dhiro interest gi to gi pachgi. Koro mano miyo japiny odong' gi option achiel kende ni language ne ibro winji e ballot. Ma mano to majority some of us oluoro wacho nikech gin sycophants mag jotelo mamoko. Some of us bende koro kia kama gichike. To kaka speaker mar bunge la wananchi ma Migori, anyalo duoko penjo, anyalo wacho very clear ni japiny ok winji, japiny ni mabor, jotelo dhiro interest gi, to anyalo kwagi ni giduogo gitim gimiluongo ni town hall meetings mondo gikaw pach dhano ka dhano mondo wanyisgi gima wan jopiny waneno, mano to dang' gidhi fa. To kaka wadhi ni taneno ka japiny ni mabor, jotelo dhira agenda gi. Nyando Felix President Mama Kalda, kama ai Migori County, kawuono odiochieng' ma kawuono waromo gi gavana marwa Ochilo Ayacko. Obiro kawo pachwa, kendo gibiro kane wan gi gavana Ochilo Ayacko to gi county commissioner Migori County. Wasebedo gi issues chien kacha matindo tindo manyo chando jowa. Koro kane giluongo mondo wabi ka gibiro kawo pachwa, I have a feeling ne pod giwinjowa. Pod giwinjo ma sama wadwarogi ginyalo kawo thuolo matin, but sama gikawo thuolo pane ka giparo kaka gidwa luongowa. Koro kaluwore gi meeting ma wabedo godo kawuono, kian aneno ni telo masani pod winjowa. To shida ma wantiere godo en ni the two factions mag ODM ema koro dhi pogo jowa
mang'eny, odhi kelo pogruok mang'eny e piny luo, ting'e ni ka ok un united uonge voice. Ka ok kamano, telo ma wan godo, specifically myself, governor agone erokamano kabisa kuom luongowa mondo kaw pachwa, mondo ng'e ni to ang'o minyalo tim ahinya kuonde ma wae, kuonde mikunye mula, ang'o minyalo tim ne jowa manyalo bero ngimagi mondo at least gibed gi environment maber mar tich. Broad based, jogewa obedo gi, jogewa are so disorganized, jogewa kwariwore nikech sani neno ka nitie faction mar Linda Mwananchi, Linda Ground. Koro mondo iyud ka kaka kamawae ni iyudo ka mondo ji olu kumoro achiel, especially going into 2027, dhi bedo matek kabisa nikech factions gi apani leadership bende politics bende nitie divide and rule. Apani ma could be a strategy mar ng'ato mar disorganizing the Luo community, at least mondo the votes work to his side. Koro akwayo jowa kako nagi ni wavet leaders magwa gi wadho vet gi kabisa mondo ka koro gibiro ni gidwaro kuchwa, gidwaro supportwa, to ang'iyo gima ng'ato se moko ng'ato duogonwa gi baba nowewa gi ma baba notimo no ma baba nosedhi nitie gima mbele. Nyakoromogi mago kanyo gin paro mowuok Migori kotero koda telo makare kaluo. Nyakoromogi dwani mondo mi wakaw yueyo machuok atwak makama pod dhi nyime. Antiere koda wendo studio mano Steve Witimen Jakomo DM Kisumu East waduogo dhi nyime gi chenro makama.